Ramogi TV. Kapod wantiere weche go mag doho maduong' mogik eni mane jang'ad bura maduong' e pacho ka David Maraga nodonje bug historia ma pacho ka kaka jayal bura miparo kod kiroko yiero mar 10 piny e higanero mar 2017. To en ang'o momiyo nochopo e okang' mar kiroko yiero no? Joyce Oduor ni kod mathoth. Tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2017 piny Kenya nobago yiero mare maduong' mar 2 e bwo pen chik mar higa mar 2010 kama jo Kenya mathoth nochopo e kuonde luto ombulu 40,883 e kor gwenge duto ma pacho ka mar timo ratiro margi. Kata kamano, tok jakom mar IEBC Wafula Chebukati lando Uhuru Kenyatta kaka jaloch e yiero no, tarik 18 dwe mar 8 higa mar 2017, Raila Amolo Odinga kod Stephen Kalonzo Musyoka mane gin jalar kom 10 Kenya kod jalupne e bwo riwruok mar NASA nochwalo ng'ur margi e doho ka gikwedo duoko mar yiero e kom 10 Kenya. Thank you very much, ladies and gentlemen. Joyal buche 7 mag doho maduong' mogik ma pachoka kotelnegi kod mane en jang'ad bura maduong' ma pachoka David Maraga nobedo piny mar winjo ng'ur margi. Tok bedo kod thuolo mar ndalo 14 mar winjo ng'ur mane ochwal e mbelegi, tarik 1 dwe mar 9 higa mar 2017, doho maduong' mogik ma pachoka nokiro oko duoko mar yiero ma higano ka giwacho ni nobedo kod chochni. Ma en kaluwore ni joyal bura 4 moriwo mane en Chief Justice David Maraga, jalupne Philomena Mwilu, Smokin Wanjala kod Isaac Lenaola nochiwo ng'eto margi ni yiero ne nigi chochni ka jayal bura Jack Tona Ojwanga kod Njoki Dungu to nowacho ni yiero notim maber. Moko kuom gigo mane joyal bura oketo maino margi kapok gichiwo ng'eto margi ne gin gik moko kaka ka yiero mar jatend piny ma higa mar 2017 notim kiluwo chike mantiere katiba ma pachoka kod chike matayo yiero, aka bende ne ginono ka chochni ne nitiere e kinde bago yiero ma higa mar 2017. Atoka be chochni ne nitiere ere kaka ne giketho chenro mag yiero, chik mane, ng'eto kod fungruok mane ma doho onego chiw. Kaluwore gi gigo, joyal buche 4 moriwo Chief Justice David Maraga, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala kod Isaac Lenaola nong'ado bura mar kiro oko duoko mar yiero ka giwacho ni IEBC nodhi ataro mar katiba ma pachoka kendo ne gibedo chik gin, ka bende giwacho ni yiero ok en gino mipango ndalo achiel to en chenro mipango mos. Tok lando yiero, IEBC ne ok nyal chiwo Forms 34A ka giwacho ni duoko mar jatend piny iyango kod Forms 34Bs. IEBC ne ok ochiwo nonro mar GPS mar yango kama Kiemskit ne ntiere. IEBC ne ok opwodho duoko mane ioro e yor mbui kowuok e kuonde luto ombulu kapok gilando duoko ma en ataro mar katiba. Mane en CEO mar IEBC Ezra Chiloba ne ok nyala chiwo Forms 34A ne jochwal ng'ur e doho ndalo 3 kende tok lando jalocha koramo ni yiero mar jatend piny iyango kod Form 34B. IEBC norema kao chik ne Uhuru Kenyatta mane tiyo marach kod mwandu jopiny e kinde campaigns kaluwore ni Raila Odinga nochwalo ng'ur ni Uhuru ne tiyo kod mwandu sirikal e kinde siasa ma en ataro mar chik. E kin Forms 291 nen onge alama makende mano midendo ni watermark, 31 ne onge namba ndikruok makende, Forms 5 ne okokete sei, 2 nokete stamps kende ma onge sei, to Forms 32 ne onge sei mar agensa. Wa Chief Justice David Maraga kiro oko yiero mar jatend piny ma higa mar 2017 kendo golo chik mondo jo Kenya odoge debe e yiero jatend piny bang' ndalo 60 en gino mane okelo mor ahinya e kin johera mag Raila Odinga. Kata kamano, Raila Odinga nonyiso johera mage mondo kik doge debe kowacho ni ok oyie kod kaka ibiro nuo yiero. Why the live streaming of the results stopped? Bura maket kod masa ni koro nitie e doho maduong' mogik ma pachoka ka jo Kenya mathoth rito kod liyo mar winjo ng'eto mibiro chiw kod joyal buche 7 kotelnegi kod jang'ad bura maduong' ma pachoka Martha Koome. Ng'eto monego gichiw tarik 5 dwe mar 9 higani. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.